maka wuono bura Nairobi ka bende wang'ine kor lwasi bende ok ber ahinya. Ajombuta kintiere kaunti ma Homa Bay bende wach ni mogik bende wach mintiere godo ne jolit ombulu e kar chung'o od bura maka Sipul kwa tieko. Osiepna mogada wacho weche motegno. Tadwa ni mondo atiek gi ngero moro ma joluo nowacho ni pesa oluoro koko. Jothurwa wamanyuru pesa mondo wakelu pesa gwengewa. Wamanyuru dongruok mondo dongruok opong'nwa gwenge. Injo ka otaji moko kuom gik mondo wagero kaka library mondo joyud somo mariek manyasani. Ka wabedo ni wasiko watungni, wago koko, jawuoyi gore, ji negore, mano kama nigi lweny. To kaka mana kaka pesa oluoro koko, e kaka dhier medo thiro thurwa. Pesa ma ng'ato dhi podho puonjo godo nyathi, kotero nyathi sikul, okawo kodhi osiptal, odhi thiedho godo jok mohinyore. Adwa ni mondo mi akwa jowa ni ka wabiro dhi timo diero to kod yiero ma bende biro bang'e, watimuru diero gi yiero man gi kwe. Mondo wabed jok ma ohero ngima humanity, waherre wawegi mondo dongruok gi hera okelnwa lokruok mwasebedo kwadwaro kaka oganda. Koro daher mondo mi akwa jowa duto te tung pinje kone gi kone nyaka injinia mantie studio mondo sama gidhi yiero gonja gibed kod kwe, gitime maler ka warito humanity marwa. So most importantly ne jowa ma joka Sipul, wan wang'ere wawegi. Moko kuom sochwa kod nyinge wa ok wanyien. Waserengo kaka ninge natimo penj gi leto mondo weri. So ang'eyo moko kuonde ma challenges bede e siasa waka. Omiyo abiro kwayo jowa ni kwaromo kata e podiums ma ji rome ka ji go siasa. Watime mana mayo mahuyanga man gi mbola man gi nyiero to maduong' ni warito humanity kendo kelo lokruok ne oganda wa. To maduong' en ni wakaw kendo waketre lwet Nyasaye nikech en ema oyiero jatelo to kendo en ema okelonwa gik mwasebedo kwadwaro. Watime motenore kod weche mag Biblos to kod weche mag Kristo tapani wabodhi makare. Maduong' adwani mondo akwane jowa kwe, akwane gi ngima, akwane gi muya, akwane gi hera mondo wadhi yiero kod yiero makare makelo dongruok. To ko gik sechego to ng'ama yiero onge mopogore ga Jombuta. Hello. Ero kama na enya jokoro ma don kata mana IBC bende nacho ni campaigns nek ben oksane. Ero kama ina kuize. Nyaka tema lidi wiye mate. Ero kama da enya kuimde tulu mar to kodwa mano. Kama enya sharo ngao kon studio mara mogo kendo kum parawa kendo keto watu kamaro kinyi makawuono umbe ok da wil moko agonu ero kamano. Ero kama na enya mano Joja Otieno nyakoro Ngajwang' mong'ere gi nyinga mano mar Ajo